Piny Slovenia Natasa Musar ogolo kwayo ne jokenya mondo mi obede ong'ala manyime rito alwora ka okoni lokruok mar kor lwasi medre mapiyo kendo nyalo ketho midhiero kata kelo midhiero maduong'. Nowuoyo mbalariany ma Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology kama noyango ni nitiere dwaro mar riwruok kanyakla e kedo kod lokruok chal kor lwasi ka bende osiemo ne pinje mantiere kod mbii kama oting'o German, France, Italy e kind mamoko kaka mago ma otel e golo muya marach mar carbon kod 80% kapimo kod pinje Afrika magolo 6 kende. Kore jachung' helo UN ne piny Kenya Stephen Jackson opuo kuonde tiegruok mawacho ni osetelo e manyo yore mag gayo lokruok chal kor lwasi. A year and a half ago, my country faced horrible floods. 2/3 of my country was flooded. I have never seen anything like that before, nor did my mother or my father. The climate is changing rapidly, and the climate doesn't know borders. It doesn't need a visa to visit Kenya or Germany or Slovenia. Can you imagine hurricanes and tornadoes in Germany? That's not a science fiction. It's there. The Slovenian Centre of Excellences for Space Sciences and Technologies and this Jomo Kenyatta University are working together to collect, and some of that collection will be done by what was unveiled this morning, to collect satellite data and design digital twin models to support the management of transboundary river basins in Kenya. Esigana makende kawuono nyakoro mga juang kinde midhiero mar onge mati chobembo piny Kenya